Machiegni kendo nyakorom ga jong chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien kabro ng'yo mago mag siasa. Romb kweth siasa makwedo serikal malinda mwananchi norochore apoya bang' obila bayo iro malungo wang' e romb siasa mane gi bago Narok. Mokwongo ne mano ne giriwore lamo gi oganda e kanisa Mount Ulele kama ne gitwak gi jopiny ka gidwaro mondo mi duol matayo yiero pacho ka IEBC oyier malong'o kambi madhi chiwo gi tayo yiero no. Kabende gidwaro mondo mi masindego obed ne inyal timnegi nonro malong'o bang' yiero kata kapok yiero timore. Obila ne orakore gi kweth mar siasa mar linda mwananchi manobago romo mar twak gi jopiny e boma Narok romo mane oduoko kethre ka gavana ma Siaya James Orengo oseobila kuom monjo romono mar siasa. Motelo ne mano, kweth no noyore lamo e kanisa mar Covenant Church International mantie Ndulele County Narok kama giyango ni gidhi bagro mar jokanyo madun bura mar ODM ma obalo magitiso ni the People's NDC kabende giyango ni Edwin Sifuna ema pod en jagoro mar ODM. Mimi najua kwamba Sifuna is still the Secretary General of ODM and we are organizing a meeting in Nairobi, a People's NDC ambayo inatambua Sifuna as the Secretary General of ODM. It is shameful. It is shameful that the great party of Raila Amolo Odinga can go in the hands of people who have no vision. Mimi nina hakika freedom is coming. So kama mtu alikuwa karibu sana na baba, nataka niwaambie hivi. Leo hii kama linda mwananchi tunawapatia ahadi. Tunawapatia ahadi, tutaendelea kusimama na nyinyi. We will work with you, we will stand by you, we will fight for you. Ginyiso to gi kambi manotayo yiero mokadho e pacho ka koro gidwaro mondo mi duol matayo yiero e pacho ka IEBC omanyi kambi moriere ma onge mibadhi mondo mi ochiw gi tayo yiero mabiro magana 2027. We want to ask that ile technology ambayo wataprocure ya kufanyia uchaguzi kwanza itoke from a reputable company and from a reputable country. Wezi kuingia sahi Iran wendo kuletea tikutu ya kuchapisha ballot papers kutoka Iran. Haiwezekani. We want that technology to be auditable before and after the election. Sisi wote ambao tutakuwa tunaingia kwa uchaguzi 2027 tunataka tuingie kwa sasa kabla shughuli ianze tuhakikishe yule Kamago hayuko ndani, sivyo? Giseo tendu William Ruto kuom manyo telo kagitiyo gi kanisni e kinde yiero mokadho kasani to giwacho ni telono thoro oro obila nyaka e kanisni mar monjo josiasa mariwore kod yelamo. Makanisa mengi tukisikia tukiomba kwamba tunataka kushiriki kanisa fulani wanatuma wakora kama vile walikuwa wametuma hapa nje, wanathreaten mabishop, wanathreaten mapasta, ni kana kwamba wao peke yao ndio wanatakiwa wafunguliwe madhabahu haya. Na inawauma kwa sababu waliingia uongozeni juu ya mgongo ya kanisa. Mwenyewe kama Babu Owino nilishikwa na nikakuwa na 12 criminal cases kule kotini. Kisha yeye ndiye alikuwa akikuja pale. Ginyiso yie marge ne gibiro golo jatend piny Kenya William Ruto e telo e yiero mabiro ka gise kuom telo marach kendo keto ngima oganda kama tek. Lydia Oke, Ramogi TV, Nairobi.